Tim mar Nepal omolo e pacho ka odiochieng' ma kawuono ne tuke mag cricket kindgi kod tim Kenya e tuke ma chakore odiochieng'no makiny nyaka tarik 5 dwe manyien e alap ma Nairobi Gymkhana Club e buore Nairobi. Kenya tukegi pok obedo e yo makare tukego mosekalo e pacho ka tugoni ma ochan ineno kaka mano manyalo chiero tuke mag cricket. Walter Trek ma en jachan tukegi olero ni tukegi ibiro keti e kidienje ariyo magin T20 kod ODI. E T20 team mabiro yudo loch e tielo 3-5 ma ibiro tugi biro bedo jaloch, ka e kidieny mar ODI jaloch ibiro ng'e bang' tuke ariyo. Team Kenya mitayo kod kocha David Obuya biro ting'o jotugo kaka Alex Obanda, Collins Obuya, Vraj Patel, Shem Ngoche mabiro bedo captain e kind mamoko.